Nekorongo jongo wuok e kaunti ma Kisii hatiere kaunti ma Siaya kama jodak kod jo ohala makala mantiere e sub kaunti ma Geme kaunti ma Siaya. Koro yuago reyo e wi rochruok mar arita kwe ahinya to ne jo ohala gin ma gitudo kod onge mar bengi mora mora ma bende ginyalo kane omenda bang' uso. Mana ka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero. Rowere madonjore timbe mago mag maundu ijiwo mondo many tije mago mag lwedo mar mondo migitima kaka yore thiro maundu ka sirikal bende okwam mar mondo miwuog oko mapiyo mondo kony e rido arita kwe. Cases mag insecurity nitie mosetimre machiegni. Nitie mama moro ma jo hotel kala ka iluongo ni Nyakabondo kanye dhi dala to kijende moko ma siling 9,000 e wang'e yo kodhi dala ka indi. To gima kelo gini mostly youths gin idlers, gin jok moko hero tije matek. Mang'eny gi kaka sani gokinyi nitiere kuonde ma kedhi atidhido ka youths gi obet abeta gichokore kanyo tich mo malong'o ma gitiyo manyalo miyo gi yuto kang'o chopo godhiambo onge. Mago e duond moko kuom jodak kod johala makala ka koro giyango midhiero mar medruok maundu e alworano. En maundu ma osegoyo tach kuom kinde ka gilero ni gionge kod kwe ahinya to ka chieng' pok otuch gi seche ma chieng' donjo e ode. Atimo M-Pesa bende to joma jirende na mane nie batha severally nosegogi mosemagi pesa mamoko negi. Koro yudo ka gi give up. Koro wan ma pod wan e business ionge kwe ka piny oruber, in fact okinya mondo yepo be iyepo ka chieng' osewuok tidok ka chieng' pok odok e yode. Johala ahinya to mamine koro yango luoro ma gin godo kinde duto ma gidwa dok pacho kochopo odhiambo kaluwore gi monj ma sa ka sa moweyo achiel kuomgi mane otong' moma omenda maromo siling 15,000. Kochopo godhiambo to akala peaks at from 4 to 9 p.m. Koro yudo ka iwito customers mang'eny nikech iluor ni dhidini ni e wang'ayo. Nitiere gaidi mine gi uso to wuok kamoleo to ka giluwo yo tiyudo kimayo gi pesa kata kawuono tong' moro koma siling 15,000. Johala go koni bedo ni onge bengi mora mora ma johala nyalo tiyo godo e kano omenda tok uso e alworano. Nyayo weche njore ni mar jomaundu kiyo johala e yo kadok pacho kendo monjogi kamayo gi omenda magiyudo kuonde ohala maggi. Akala ohala dhiye maber kendo ji nigi pesa to kama inyalo kanie pesa kaka dero ma iluongo ni bank onge, omiyo mine mang'eny kawuok e chiro ka to imayo gi jok ma timbegi ok beyo miluongo ni jomafundu. Ewi mano giwacho ni medruok e nyuo kuong' ma ok opwodhi bende medo weche njore ka koro giseyo bila kuom yulo e tijgi tok rem seto kendo mako jogo manyuoyo kuong' e gwengego. Akala ka kong'o ng'eny kabisa kendo kuonde mimadhe kong'o go gin ma gikelo gimiluongo ni insecurity bedo marach makata sani kiwuotho wan kuonde to kod kamiluongo ni Lower Matasia gi Upper Matasia mago kuonde mimadhe kong'o kabisa. To changa gine kuonde ma kidhi tiyudo ka kijende pong' kanyo kendo kijende ng'eny kabisa. Nikech police has failed us. I don't know who is going to help us because we depend on the police for the security. They depend on the bribes from the thieves. E kinde mag jiwo rowere madonjore timbe njore mondo many tije lwedo otim kaka yor thiro maundu, sirikal bende gikwayo mondo owuog oko mapiyo kendo motegno mar konyo e rido arita. Yudhe matimo timbe mamahienglo ainago mag mechogo an akwaya ni mondo gimany gima nyalo konyogi kata ka en mjengo kuonde migere ute ginyalo dhi kuonde to gimanyo tije mondo giti. Akwayo sirikal ni mondo bi mondo konywa mondo development ma wan go kik dog piny nikech ka waloso to jokuoge kwalo to onge dongruok mwadhi bedo go. Wan gi nyithindo mwachulo negi school fees, gidwaro chiemo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Akala, Siaya County.